TV. Kwaed bura ni nyinge mag gwenge isumo kama moko bende ichuogo kokale gigo mosetimore alwora. Gwenge makaluo ni kod nyinge makagi kacha kendo moro ka moro nitire kod sigana ewi chakruok mare. Ramogi TV kawuono chako ayanga chenro mabiro mii ng'eyo ewi chakruok mar nyinge mag gwenge kendo jopiny kod jolony bende chiwo pachgi. E chenro makawuono kochakore saa 3 mar otieno, jafwambo marwa Millicent Adhiambo kelonwa report bang' limo chiro mar Kibuye kendo winjo paro ewi chakruok mar nyingno Kibuye. The only simple reason ma paro ni luonge Kibuye, aparo ni nyaka bed ni kanyo ni use kubni. Nyaka bed ni uso kupni mang'eny kanyo sana. Okwang'eyo, lakini aparo manien kama ne ji orome, kane ji time trading, kane ji wilore gik moko. Kechon to aparo ni iting'o gimoro iting'o bel moro, to ng'ato wilo ni gidhiang' moro. Ok ang'eye malong'o, to history to winjo ni chon iluonge ni chiro Nyamtende. Chiro Nyamtende to nying mar Kibuye no to kuom adier to kang'eyo, an onyuola yudo kiluonge ni Kibuye to pok ang'e nyaka kawuono gima iluonge ni Kibuye. No chake ni Kibuye nikech ne en chiro mar adek e East Africa. Ema nomiyo chake ni Kibuye. Ne en chiro maduong' mane kao gine mang'eny. Ne kao taonde mang'eny mane